kete cha usedonyo. No, wach moro ni piny osedhi mano gimibo kete ratil. Kochopo higa 2027. Okay. Koro weke gino riti. Alright. To mae gisewe strategy ni koro gisewuok wach IBC. Ni gin koro ging'iyo ni mae mbele ska. To 2027 ni ben koro what anano ka mbele ka kendo weke gini chak luongo ji oko. Nikech imani gima watemo gole wigi. Gibedi jomoko ni kama gima timore. To wambe mane system. Nikech ing'eyo gimonu wuondo go jakom ni ing'eyo ni wan jo ratiro wadwaro gima onge mibadhi sadi gi sekunde di onge weke ing'eyo sani government nyutero ji e court Finance Act pod ni e court onge gima osebedo implemented fuel mane obedo implemented cha noter ng'acha contempt of law of court otere koro court otie tije kosetam gicha Sirikal poko bedo gi budget mar timo projects minano wachogo. Koro projects mano osetim ka president nigi thuolo mar yawogi. En otiyo. Koro rutede do 5 years. Ko neno koro ji ukete ratil. Ni 5 years ugole. To koro ugole unigi Kristus. Wan kaka ni wan jo ratiro. Waonge wach matek. Wadoro gik mar ratiro. To kendo 2028 pod ochiji manene ng'anyo. An gi penjo kama penjo